Arwaki machiegni nyinga Milton Ochieng. Dhungruok mag loche mating'o osike e tong' mar Kenya gi Tanzania ma Namanga medo kelo midhiero bang' piny Tanzania ng'ado oko tudruok mar mbui e pinyno mangima e seche mane ilando duoko mar yiero maduong' e pinyno. Dhungruok ma kamano dhi nyime kendo medo rocho chenro mag nono geche mag osike e tong' mar Kenya gi Tanzania. Joriembo mag loche wacho ni gisechungo lochegi kanyo kuom thuolo mar odiechienge 3 nyaka sani ka giwacho ni chenro mag puodho gachegigo pok otim nyaka sani kendo ok ong'ere ni dhungruok ma kamano biro rumo karang'o. Normal day natuma gari kama 15, lakini kwa leo hata hazitakaribia juu bado abiria bado wana hofu ya kusafiri juu sana sana mara mingi huwa tunategemea abiria kutoka pande hii na hawaji, hivyo biashara yetu bado iko chini kidogo. Sasa hii ni siku ya 3 tuko hapa, tunaambiwa upande wa Tanzania kidogo network iko chini, sasa hatuwezi kuvuka, gari iko saidi ya pili huko iko parking ya custom. Kuanzia tarehe 29 tuko hapa, tunaambiwa hali ya Tanzania huko ni mbaya kabisa, magari yanachomwa ukikuta unatembea barabarani. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi tumestack hapa, leo ni siku ya 3, hamna kitu chochote, network yenyewe wamekata na bado kuna vurugu kubwa sana upande wa Tanzania. Jatatije ka duol machiwo hola